Nyakwar Mogajwang' maendi en Kanyamwa Kayambu. Kanyamwa Kayambu ka ni e kaunti ma Homa Bay. Kama wabede ni e dala mineno wabede ni endi, ma dala Ayany Jowi. Ayany ne en ng'at mane ong'ere kuom weche mag thum. Mano ne wuod Luo ma thiring'inyi mane ogo thum e higni machon mokalo. Joma bedo godo batha kaendi gi ang' nung'egi ni gin jomage to kawuono gima wadwa ni watim e chenro marwa mar wan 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 ne wadwa ni wakelni sigand Ayany. Wuodhe ma osewuoth nowuotho e bwo piny ka nyaka ochopo kama Nyasaye nokawe to gi gigo mane otimo e kit ngima mare nyaka koro ne chopo kama Nyasaye kawe ema wadwa ni wakelni e chenro ni endi. Kaka pile makeloni chenro ni en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng' e chenro mar wan wan wan. Joma wabedo go kagi agombo mondo mi ung'ise jopiny nyingu. An iluonga ni Protas Oriema. To in? Mara Gertrude Achola. Gertruda Achola. Gertrude Achola. Eh. Janyuola Naftali Goka Kisengiri, anyar Sindo. Inya Sindo. Motedo ka. Motedo ka. O da agombo mana miyou mana dakika manok. Wat mane manie kindi jaduong' kod Ayany. jathum marahuma Ayany Jowi? Ayany Jowi en owadwa, en wuod wuonwa. Wuon gi ema duong' kaeto wuonwa. Wuon gi maduong' kaeto wuonu. Wuon Ayany ema duong' kaeto wuonwa. Koro en wuod wuoru. Koro en wuod wuorwa. Oh. Kuom higa itelo na Ayany koso Ayany oteloni? Ayany otelona. Sani inyalo bedo jahigni adi? Anyalo bedo 79. 79. Anyithind Ayany de koro ja 80 gi wiye. Nyaka bedi ni koro en ka ja 85 gi. To ma in ang'o kuom Ayany? Ng'awa? Wat ma man e kindi gi Ayany. To dong en osiepna. En chiege. Wacha wacha mana motegno mojakore ni mano to wuon parwa. Mano wuon parwa. Ok osiepni. Ok en osiepni. Osiep ok en mano mano halo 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 idhi nade? En wuon parwa. En wuon paru. An ema rito pare. Bas nyakwar Mjong mana kaka iwinjo ni endi, ma endi en owadgi Ayany Jowi, mano wuod min gi, to ma tung' nendo mano jaod Ayany Jowi. Koro dala ma wantiere ni endi, ma Kanyamwa Kayambu, e gwe e sub county ma Ndhiwa, e county ma Homa Bay, kama wadwa ni wakelni sigand Ayany. Ayany nonyuol higa mane? Ayany nonyuol higa 1941. Gi 41. Kaeto bang' maendi nochako sombe kanye? To Ochako sombe Mirogi Primary, to kiani no kama nowego to nyaka bed ni ochako kar 60 gi wiye kanyo. To osomo nyaka klas 4. Osomo nyaka klas 4. To ae oweyo. Oweyo sikul. Koweyo sikul to odhi Kericho. Odhi Kericho. Otiyo Kericho kuro, owudhe. Ma min gi ema nodhi moome kuro. Kericho nong'e, ne en kama ne umbe lich ahinya chon kaka kama ne iyude tich. Donge ka Ndalono niwuok wach Nairobi ne pod ok obiro e pach ji. Kericho. O Kisumo be ne onge e pach ji, ji ne dhi Kericho. Kata gweng'wa, ji mathoth ne dhi mana Kericho e higni go. E Samba. E Samba. E Samba. Koro odhi otiyo Kericho kato oduogo ka. Kaeto oduogo ka. Oduogo ka higa mane? Koduogo ka, oduogo ka, akawo ni kar 72. Kar 72. Ema oduogo ka. Ema oduogo ka. E kinde ni endi mane oduogo ka ni ne osechako thum koso pod thum nochako higa mane? Thum nokwongo chako ka 60 gi wiye ka okwongo go thum to oweyo kodhi Kericho. Mano pod nogoye agoya mathin mathin. Koro koa Kericho ma koro oduogo 72 koro ochako achaka thum. Ochako achaka thum. Koro iome aoma koro odhi adhiya piny. Ayany ne go kit thum mila mane? Kit thumbe? Nikech thume wan go ka, ng'ato go gita, Ayany ne go orutu. ng'ato be go mana bul. Ayany owuon, Ohangla. Ayany owuon ne go orutu owuon. Nogo orutu. Thume ni apani neno maber kogoye. Aneno maber kogoye. Ne en gi jothum adi? Ne en gi Mane bedo e band ne? Jariyo. Jasanduk. To gi jongeng'. Jasanduk gi jongeng'. Kato en okete gi, oketo gi bedo ng'at mar adek. Mar adek. Jo en ogo orutu, jasanduk ni bathe koni, ja gine jongeng' ni bathe koni. Kapok abiro iri ma, pod wadhi nyime gi jaduong' matin. Bas koro Ayany koseduogo ka, Ayany duogo kendo koro higa mane? Amo. Chiege manokendo no ne wakawo ni ne kar 64. 64. Emokende dhako mokwongo. Kaeto Nyasaye omiyogi nyithindo adi gi dhako? 3, omiyogi nyithindo 3, yawuoyi 2 gi nyako achiel. Yawuoyi 2 gi nyako achiel. Gi ngima gi te? Nyako notho. Nyako notho. Kane osekendi. Kane osekendi. Yawuotegi to nitie. Yawuotegi to nitie. Oh. Kato bang' mano? Bang' mano obedo nyaka chiege otho. Chiege cha otho 84. 84. Koro makae to koro chako kende chiege mar 2. Kendo chiege mar 2. Ka mach osetho. Ka mach osetho. O de ngeko no mana kanyo endo koro okendi ka nyieki Nyasaye nosekawo. Koro okendi higa mane? Wakawo ni 80 ga Okenda 55. An winji ne kar To 55 ang' kendi nade? 85, wach ni 85. 55 55 ok mano kata ayany pok odhi kata Kericho. 85. 85. Koso ndalo no kalenda ne onge mane ikwano. Ji ne paro apara gi wich. Ji ne paro mana gi wigi. Koro 85 emokendie. Kato Nyasaye nomiyou nyithindo adi ga yaye? An Nyasaye ok okonya. Nyasaye ok okonyi. Erokamano. An mana kama. Mago duto te iwene Nyasaye. In owuon kaka ng'ama ne odak gayany, ne ineno ka ayany nodak kit ngima mane? Nikech ing'e ni e bwo piny kaendi, iwacho ni jathum ng'ama baya baya. Ayany. Jothum wacho kamano ni gin joma baya baya ma samoro kama iyudo mogure tiende ni ma dala jathum. Kaka kawuono wabedo kane be wawuoro awuora ma dala jathum nikech iwacho ni jothum ne jothum moko wero niya ni en udhwe ma baya baya piny ma kama ogurore onge malong'o. Ae to nowuok odhi mana thum. Odhi ma thum to duogo. Odhi mana thum okwa nosingo asewe ka nono. Adhi. Bayo to noonge go marach, nodhi mana ka thum. Odhi mana ka thum, ting' dwondi malo. Odhi mana ka thum. Koluonge. Koluonge. To odhi. Odhi. Aselosone gimoro obilo. To koro nosingo asewe ka nono, awuok. Koro oting'o bando ne cha to gidhi. Didi mane osegwelie mudhi kode ka thum? Ka thum kono? Nok adhi kode ka thum. Ma odhi ma be osungo ni ineno nyakoni. Nyakoni nyako malich kabisa. Mae min oda ma be ota ji e kind ji. Didi mane osetime ma? Nok ogini. Ok otaja. Nok otaja. Nok wadhi kata kode ka thum. Mana ka ng'ato otho e gweng'. Sama ogo thum. Koro eka otaja. Kata ka kodhi e liel thurgi. Nodhi ka e liel motimore koni nodhi gi thum. Koro donge jagoni ne bede. Ne bede. Kata thum ma kor gweng' ka. In ineno ayany ka kata ka otelo ni higa 1 2 tapano mane mana mbasni. Ing'e ni ng'ama otelo ni higa 1 2 nyaka 5 mano mana mbasni. E kit wuoyi mare kane odongo ne en ng'ama chalo nade? Kata ng'ama kite chalo nade? Kata tudruok mare kinde gi oganda, tudruok mare kinde gi yawuoyi wetegi, tudruok mare e kinde gi jogweng' ne chalo nade? Ayany ne onge wach gi ji. Nong'ama mor kabisa. Mano ohero ji te. Ne en ng'ama onge wach. En onge wach gi ng'ato. Kata tudruok mare gi ji ne ber. Ne ber kabisa. Koro kane osedhi mahero koro Nyasaye oseyie omiye family ma koro odhi nyime gi go thume niendi. Samoro kaka in ng'ama owadgi nonyalo goni e mbaka kuom kit ber moneno kuom thum. Nikech ambe kuom ranyisi sani kaka tija mar koro mar fwambo gi keyo ni. Samoro anyalo ng'eyo ber mare maneno kuome. Koro samoro akuodhone kata omera moro wache ni ing'e ni anto tijni aneno koberna kama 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 kata tijni obedo koda kama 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 kama. Ayany negonu to ber mane manoneno kuom thum? Ato gima aneno ka noneno kuom thum. Mar koro kata jaode ni. En onyuomo mana gi thumeno. Min gi nopidho mana gi thumeno. Mana gi thumeno. Min gi notho higni mane machon? Min gi otho ka 94 ka. 94. Mano pidho mana gi thume. Opidho mana gi thume ni. O koro gin gi kit gik mage mane imiyogi ka awachne idhi go thum kamoro. Gik mane imiyogi nitie kata nyuok ne imiye. Kata dhiang' kata neno rwath manomiye. Oimiye nikech ing'e chon wach miyo ji pesa ni ne tin nikech pesa be ne kia ne onge. Da pesa be ne nitie adier nalo? Pesa to ne nitie. To ing'e ni chiayo ni en ma kanomigo to nenore. Ne nenore. Ing'e ni pesa be ne imiye to pesa to marufuku. Pesa marufuku en nene te. Koro ing'e ni kako chiaye e gima obiro go kamineno. O jomage mana Ayany opuonjo go thum? Jomopuonjo go thum. Moa e lwete. Moa e lwete mawacho ni koro ma ng'ani to Ayany opuonjo go thum, ng'ano aka Ayany, ng'ano aka Ayany, ng'ano odhi ochako ka aka Ayany. Ma kamano kamano. Ma to nitie wuode matin. Nong'ego, nopuonjo thum nong'eyo. To nitie be ng'ama ne kuongo go ne sanduk chon. Be nopuonjo. Be nong'eyo. O ja sanduk be ema nopuonjo. Oh, nyinge gi to ok unyal paro. Nyinge gi nitie Omorongegu Gayieta Rabala. Omorongegu Gayieta Rabala. Gayieta Rabala. Gayieta ndi nyinge chalo mana gi nyinga Gayieta Rabala. Yuora manyicho tho ni. Echa yuora manyicho tho. Ondi. E mago joma nopuonjo thum. Mago joma nopuonjo. Bas nyakora Mojang waduogo mana kaminjo wawe godo. Wamudho mana pi matin. Kata duogo kaminjo wawe godo noendo. Wakeloni kaendi sigand Ayany Jowi. Ayany ne ng'ama umbe lich mokalo e piny Luo nyaka idhi Tanganyika migori nyaka Uganda. Kiwacho nying Ayany Jowi e weche mag thum jawuoyi mane go orutu ndalo ka to ibiro winjo ka nying Ayany Jowi bedo achiel kuomgi. Kuonde mane ikwano jothum madongo e piny Luo, kuonde mane ikwano Oganga Joginda, ikwano Oguta Lie Bobo, ikwano Okumbuka Orengo gini, kanyo ne ikwane Ayany Jowi. Joma nong'e thum mane go thum higni ka e mbaka mwakelo ni niendi. Duto teka unu siye gi wachno. To an ok abi bet ka ikinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Bas mana kaka na aseng'isi ni wadhi duogo cha. Koro waduogo mondo mi watiekni sigand Ayany Jowi. Samoro ibwok nang'o omiyo ang'o mating'o e lweta niendi. E seche mokwongo mane wabedo cha, ne aonge gi gini e lweta. Sani koro an kode, nochunowa nyaka wakel gini mondo wabed kode ka. Ma orutu. To king'iye, ibiro yudo ka en orutu ma onge tol mare, onge waya, orutu ni onge waya mare migoye, ma to piero orutu cha. To king'iye, kata ka nyalo gole kama, oti. Ma ema ne orutu mar Ayany Jowi. Ma e orutu mane mar Ayany Jowi ma koro iwinjo wuoye e sigande niendi. Ma ema nogoyo. To nikech koro higa koro okalo mang'eny, Ayany gini joma nogo thum higni manene, higni chiegni 50 mokalo, higni chiegni 50 gi wiye mokalo. Koro nikech mano, imiyo thume manoweni en gimoro ma koro Oseti ma kata king'iye to chalo mana gima nokane ei dero kamoro, kendo koro king'iye tineno ka en gimoti ma kata mana waya cha koro onge, waya ma migoyo tiriri cha koro onge, ma e kaka koro chalo. Koro ma e orutu mane mar ayany manogoyo higni go endo kapok ne Nyasaye okawe, higni machon mokalo go endo. Ma e kama e kama wasegike. O Ayany Jowi nong'ere kod thumbe manogoyo. Kaka achiel kuom thumbe manogoyo ne en thum manowero godo ogada. O unyalo nyiswa mathin kata kuom wach thumni endi. O iparo ni ang'o madine miyo ower ogada? Ne en osiepne. Ne en osiepne. Gima dimiyo nowere ahinya, ogada no ne thiedhe. Nimar kako jo rutu kama gidhi goche, ng'e ni ji lawore. Koro wang' moro nodhi gocho yo Aondo koni. To ema ne chalo gima ne ng'ato chwowe gi nawe. Koro oringo obiro ir ogada Nyangire mondo othiedhe. Koro ema ne ogada odhi othiedhe. Oganda nokonye. Oganda nokonye. Konye. Chalo gima ng'ato nochwoye gi nawi. Nawi kuma gigoche. Kuma gigoche weche mag ywaruok mag Ywaruok thumgi. mag thumbegi. Bas jakwar Mojang'o pani iwinjo ni thum kaendi mana kaka tije mamoko weche ng'enyie. E thum ka be iwinjo ni nitie ywaruok gi lawruok mang'eny ma samoro kata mana nawi bedie. Iwinjo ni ayany nochwo gi nawi. Nochwo wang'e. Mana dende. Dende. Nochwoye gi nawi. Koro nikech ogada Nyangire gin e joma ne jobilo madongo e piny Luo. Ogada Nyangire gin e joma ne inyalo pim kod gor kogada. Mano Gor Mahia, owuod Kanyamua. Ne inyalo pim gogada gini. Koro nikech ma ne bedo kama, ne chopo kama koro Ayany Jowi ne nyalo wuoyo gogada ni ooyo ogada, yude yo madithiedha. Nikech jobilo machon gima ne thiedho ji chon. Yude yo madithiedha godo, chalo gima jogo chwoya gi nawi kaluwore kod thuma magoyo niendi. Nikech jothum ne gin rohuma. To tij uma ni en tich ma ywaruok ng'enye, galawruok ng'enye. En tich ma lawruok ng'enye. Koro ma ne nyalo kelo wach machalo kamaendi mondo lawruok gayany kaluwore gi humbe mane en godo e thum. Koro jothum wetege ne nyalo timo ne timno, ne nyalo chwoye gi yath. Koro mano emomiyo koro nowero ogada Nyangire kaka kendo winjo kowere malich ahinya. Owero ogada Nyangire no malich ahinya e thume mochako moluongo ni ogada no, thumno iluongo ni ogada. Kendo kane owere to oketo mana thum e wiye. Kendo kowere to oketo mana thum e wiye. Ne en wuoyi mogeno mano osiepne. Kabisa. Mano okonye kolewo. Bas thumbe mamoko madine Ayany Jowi wer ne gin mage? Joma nowero. Owero Yambo japuonj ma iye budho, Yambo. Yambo japuonj ma iye budho. Otieno Kanyango. Otieno Kanyango. Otieno be nowero. Mano Otieno Dalmas. Otieno Dalmas. Bende owero. Owero. Otieno Wuod Anyango. Otieno Wuod Anyango wero. Jaduong' mane minyalo paro ma ominu nowero? Otieno manowero, to wero ji mang'eny. Wero ji mang'eny, moko be wiwu. Moko be wiwu. Kata owadgi miluongo ni Osweta Ton be nowero. Osweta Ton be nowero. Koro ka ne ng'ane odhi nyime, ka ne Ayany Jowi odhi nyime gi go thum, koro nyaka higni manokalo kanyo. Koro ne ochopo chopo nade kama koro chopo kama koro odogo owito ngimane? Kama koro oduogo owito ngimane, to ne nodhi go thum Ndhiwa ko. Kodhiwa e Madaraka Ndhiwa, to kona ni odhi nindo Murogi. Nodwa dhi aba moro Rodi. Koro an awuon moti. Ogo thum Murogi. Kaeto odhi nobedo gi dhako moro gine Murogi. Niluonge ni Chi Odhiambo Konang'o. Bas. Obedo kaka chiege okendo. Otero. Notero. Koro Odhiambo ne nigi mon adek. Koro kane en gi mon adek, To dhako manotero nyako chia maduong'. To nyako soko ni nokwal dhere. Koro ka nokwal dhere to ng'ama nokwalo dhere no be notero chi Odhiambo konamo dhako mathin. Niluonge Nogutu. To mane gitero chi Odhiambo no Odhiambo ne ngima. Nosetho. Nosetho. To dheno ne dhako nokingo. Dhere no nokwal. Nokingo. Koro ka nokingo Ayany mokwongo ng'iew ne kong'o kapok otiyo gi pesa no. Gine mononego Ayany. To en be otho gi chiege te. Mar Ayany nomworore amwora jodala ka ne kia. Wuok nodhi oko to e kaka ogore piny, e kaka oting'e kitere misen. E kaka otho. To kitere misen ni to odhi otho. Kaka an ooma ka saa 11 to kadhi kooma ka saa 11 to kadhi tayudo koruto kabisa. Noruto laktere oluore ni e thieth. To wango no dwa wuoyo koda. To kona laktere kona ni we mondo wakuong watiek ni thieth. Noruto, noruto kabisa. Kae to otiek ne thieth. To bas wabeda abeda kode kona nosingo nowinjo abi dala to nagore piny okela mana misen ka. To noruto kabisa. Otho na Murogi saa 7 mar otieno. Otho saa 7 mar otieno. Akawo mana toch, lwanda nakalo koka nyosingo. Adonjo dala ka saa 9. Koka jodala ka ng'e nang'o matimore. Koka jodala ng'e nang'o matimore. Mano gima nonego Ayany. Nokotuore. Nokotuore. Koro mane koro otho ni oyudo ka min ode maduong' to osetho. Nosetho. Nosetho chon. Nosetho chon. Koro mae gima. En ok oduogo tho 95 ka. Oduogo tho 95. Emothoe. Erokamano. Kaka in ng'ama jaduong' mane osedak gi jathum. To ibe in ng'ama miyo yang' napenji mari. To ibe ng'ama miyo mane obedo gi jathum ma wuon paru. Nitiere rowere masani madwa donjo e thum. Kata nitiere moko ma be osedonjo e thum. En ang'o ma kaluwore gi ngima mar Ayany mane ineno ma inyalo puonjo godo rowere masani kata inyalo konyo godo rowere masani ni kidwa go thum to nyaka itim kama, nyaka ibed ng'ama kama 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 kama. En ang'o ma tang' inyis rowere masani ma chunye nitiere e go thum? An kaka dang' anyisgi kaluwore gi kaka naneno Ayany. Ayany nene ka obi oom to nyaka odhi ma ok olewo ma joma sani gi ting'e ni nyalo chiko ni biro to ok idhi bi. Ok bi. To kosea wuodheno to kobiro to en ma dala ka. Pesa moago kuro olosogo ema gigene maka. Ahinya kata mine mine makagi ne koa wuoth opogo gi pesa. Nogo pajet, nogo pajet, koa wuoth ogo pajet, gimoro amora me ot. Okelo. Ne ok ong'ama dhi kama kama. Ne ok ong'ama dhi kama. Nochikore gi tije mar go thum. No gima noyudo to odwa nocham gi ji. Oyudo gima ocham. To in kaka mama in idak gi jathum. Higni mang'eny. Iwacho ni jathum dak godo tek. Ji wacho kamano. Kendo e piny Luo, jathum ne en ng'atno mane ji ok omiyo luor ahinya nikech ne iwacho ni dak kode tek. Kaluwore kode ni gin joma ne gikwangore e dak. Tiende ni odhi ka, oyud dhako moro okendi. Odhi ka, oyud dhako moro okendi. Odhi ka, oyud dhako moro okendi. In nidak gi Ayany nyaka koro Ayany otho ka idak mana kode. Kiketo mana chunyi mos udak kode nyaka sani ma irito par Ayany waneno waneno kwayudo kama wadonje. Ere wach minyalo miyo nyiri masani achiel mano nyiri masani manyalo gombo tedo ne jothum mano achiel to gi ere yo ma degidag go gi jothum mano achiel. Mar ariyo ere wach minyalo miyo rowere masani madwa donjo e thum en kodwaro go thum nitie ji ariyo ka nitie nyako madwa tedo ne jathum to nitiere ng'ama wuoyi kata ng'ama nyako madwa bedo jathum. Ere paro kata puonj minyalo miyogigo kaka onego gidhaj gi ngima machalo kamano? Uloso mana kwe e kindu kode. Ka gima ochoni to kwe. Kwe ikele ot. Koko no ok ober. Koko ok ber. Koko nyuolo dhambi. Koko nyuolo dhambi. Koro kwe ma gidak godo. Kwe wan wadak kode kata ok ogoya nyaka onindo. An ok ogoya. To ok inyalo yudo jathum moro ma kabiro to he okwaro wang'e wang'e omuoch e wiye. An magi ok an dhako machal kama ok anyal dakgo. Be ing'e an ng'ama nyiri ohero. Be ing'e wach machalo kamano. Ok koro iwacho mana ni kwe. Kwe an awene kore maber. Niwene kore maber. Wadak kode ok omula nogoya. To ma jathum maber manade. En ng'ama nokwe ma onge koko mang'eny. Ayany ne onge koko. An ok otimo koda koko. Koko ne onge koda. To kuom rowere manyiri, nyithindo manyiri kata machuo. Tinde nyithindo manyiri go thum malich. Nyithindo manyiri madwa go thum, nyithindo machuo madwa go thum, puonj mane minyalo miyogi? Madwa go thum. Iketo mana kwe kata nyathini. Ikete piny tiwuoyone mos. Ikone ni tim kama tim kama. Kwe bede kindu. Kind nyithindo gi. Ang'o minyalo nyiso jathum madhi go thum kosemadho kong'o? Omadho kong'o tat thing kokoro dhi go thum. Iwuoyo mana kode mos. Iwuoyo kode matek to goyi. Iwuoyo mana kode mos. Kelo kwe. Kelo mana kwe. Mogik koro watieko. An mogik kuom thum ayany ni. An aneno berne mang'eny motimo. Ayany ni e thumeno nitiere nyathi owadgi be manopuonjogo. Manopuonjogo. Gi thumeni. Dwaro mane monyalo bedo godo kaka jo Kanyamwa? Mane wacho ni Kanyamwa Kanyango? Kayambo. Kayambo, Kanyamwa Kayambo. Ere dwaro munyalo bedo kaka jo Kanyamwa Kayambo kuom sirikal mar kaunti ma Homa Bay kaluwore gi kitwa, luo kitwa gi timbewa moloyo kuom yore mag thumbewa. Wan gi thumbewa machalo joma nego orutu, wan gi thumbewa machalo joma nego nyatiti, wan gi thumbe machalo joma nego onanda, wan gi thumbewa mane ji go kido mag thumbe mopogore opogore magi ni mek dholuo. Ere yo munyalo dwaro mondo mi sirikal mar kaunti ma Homa Bay ojiwgo weche mag thumbe machalo kama koro sani dwa lal, nikech thumbegi koro ng'e ni gilal. Ere yo minyalo jiw godo thumbegi kata kwayo munyalo bedo go yo mar jiw godo weche mag thumbe mar chiero thumbe ma koro ne lal. Kisano orutu koro lal, sani endi onanda koro lal, sani endi nyatiti koro lal, sani koro dudu gi peke gi ka koro lal. Ere yo kata gimane mo udwaro mondo mi sirikal mar kaunti otim kaka achiel kuom yore mag jiwo kitwa gi timbewa kokadho kuom thumbewa gi. Ato kaka naneno ni sirikal gima da gitimo, jok mane nego thumbegi da gipare jogegi kata mane giweyo mondo gimiye kony moro. Koro mano emomiyo koro kata nyithindo mane dwa goye neno ni an be ago agoya thum ni mar aneno ng'ane mane go thum. Chiege pod waneno ka tinde yudo gima kama kama. Mok ni kaniweyo to dhigo kamano. Koro mano ema kawo chuny ji e go thum. Ok gine ber thum. Basi winjo ni sirikal mar kaunti ma Homa Bay kwayo wuok ni familia mag jogo mane ogo thum manomiyo ji mor e higni mokalo go endo kendo nogo thum kaka koro sani wan kod Ayany Jowi nogo thum kendo nomiyo ji mor Owinjo pargi. Kendo owinjo pargi. Koro mae kwayo ma familia ni kwayo nonego par familia mag joma chalo kama, joma nomiyo ji mor e kinde ka kendo thumbegi pod ywak nyaka sama iwinjo wuoye kodi ni thumbegi pod igoyo kendo pod miyo ji mor. Nyithindo masani pod iwinjo ka moko okawo kata thumbegi go endo oketo winjo nyaka sama owuoye niendi. Koro en ni familia margi onego bed ni piny owacho mar kaunti ma Homa Bay wuok oko mar neno ni ere kaka wanyalo chiero kitwa gi timbewa kokalo kuom bero ngima joma jogi nogo thumgi. Ere kaka diber ngima joma jogi nomoro ji higni machon go endo mane jogi nogo thum kendo nomoro ji kaka koro Ayany Jowi mowuoyo kuome niendi. Apani mano ka piny owacho mar kaunti ma Homa Bay nyalo timo to biro ywayo rowere mang'eny nikech rowere mang'eny biro neno donge uneno ka chuo kaka Ayany ni ne jotelo mag kaunti nodhiye notimo gima chalo kama. Donge uneno ka ng'ane ng'ane mane jathum jotelo mag kaunti nodhiye notimo gima chalo kama kama. Biro ywa nyithindo madongo sani kendo gibiro mako ka, ka ng'ato nyathi moro nyalo bedo gi talanta mar go thum to onyalo mako gi lwete ariyo nikech ong'e ni kata ka dipo ni gimoro otime to sirikal mar kaunti biro donjo biro nywako wach ni endi lwedo kendo biro donjore mar konye kata konyo familia mare. Thothne adong' adonga rom gi nera mane kelonu chenro mar 111 kaka pile nan James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu warga chieng'. Ne wantiere dala mar Ayany Jowi jathum mang'ongo ma jakanyamwa mane wakelone wach sigande ni endi. Warom kendo e juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal gi maendi.